Ini chwako na baba. Yes sir. Enudi chieng machielo. Chwal duondi baba nikech Nyasaye omiyo wangima. Odhiambo ber. Ai kara mar mogo. Yes, odhiambo ber. Odhiambo ber kabisa. Bayo ni sawa. Chake doka ne? Watemi. Duondo kebe. Duondi radi. Yes. Ma iluongo ni Pangalele wonya kapio police officer mok chamongo. Ma wan na piny masani. Chunya mor kabisa nikech piny oro modhiambo wach ber. Ang'eyo ganda duto maneno warwako we budho. Gilak sechegi. Kendo warwako gilak sechegi yani meno ya sai warwako we yenowa. Wang'e nuseduogi udi. Nikech serikal be chwe to oko. Teme. Koro useduogi udi. Wana koruko abed wamiu mna gimoro matin ma Mungu omewa. Yes. Wan ing'eni wan joote. Wan joote. Ing'eni in ng'ani in ana Nyafanuel to ana Ramathayo. Ng'ana Ramathayo. Jose Ramathayo ng'ani. Wawe kanyo Wunyalego. Nitiere koro. Awachi ni Wunyalego. Weekend nyocha lacha ng'eni ni gachiel ria dek midwani wach joka nyanam. Yes. Miya. Weekend nyo ber. To kalore ke gik moko ma samoro ng'eni ma piny masani. To nitie gik moko mane timo chon. Maka ng'amu siemo Wunyalego samoro chunya go monda wachni. Wachne joma sani, ojende masani Wunyalego. Tafadhali wawere ukichamo gik moko momiyo kwanen. Wawe chamo gik moko momiyo kwanen, wawe gik moko makechgi. Nomiyo ojana ka an ang'awo koti. Kamo koni ogo bena ng'awe koti. Ng'ato chamo gima kech. Oboche dhliecho. Omiyo manwano koro kamo nego bedo ng'awe koti. Kamo nego bedo ng'awe koti. Miya nying gino. Oboche dhliecho. Bwan inano. Oboche dhliecho. Mano kisungu mano gola Jerman. Kisungu mano wuok na Jerman to nying dogine madala ka to yath. Madala waka to yath. To koro Wunyalego winjo kama na winjo kok mora baba. En gigi moro ma kono napono no ka ng'awo koti elwang'ni kata ma oboche dhliech. Ang'awo koti ang'o? Elwang'ni. Ineno ka lwang'ni duong' machalo mana hang. Ng'eni nitie gima ne timre ga, ne nitiere musumwal mama na jaketo akoro odag kamoro ka. Koro ng'eni kana donje ot, yudo ka lwang'ni opiyo kamano. Koro ng'eni ang'eyo ni musumwal ni ka pile pile. Koro ng'eni dala ng'eni ka entie to kama ing'awe koti en kamoro achiel. Iwinjo ming'eyo makati wuok na kuna kimer to mane kama ichimo gikotini. Koro chieng' na be na kuchaka chama mara oboche to jamako wiya kabisa. To kawa kucho. Kora are ka aneno gimo mar tenga ng'eni mana ng'ona mane musumani. Mane musumanda. Koro kadhi ng'awo koti to musumanda ni chikore. Adhi ng'awo koti musumanda ni chikore. Koro musumanda chikore ni dek. Ochuna luongo nyathi. Ng'ane biere ka. Ang'o mi musumanda ni kauno chikore. Kori ma utimi wacho no jere nyawa kata kubi. Biduru matin. Wawe wang waneno. Wawe wang waneno. Ko nyathi mo koro konya. Nyathi wacho ni daddy. Nyathi ko ni baba. Mano musumwal, mano lwang'ni. Mano ko musumwal, machikore dok musumwal. Mano lwang'ni. Kakolo gino sichikore ni deko chuna luongo nyathi nyango biere ka. To ang'o momiyo musumwani ni kawuono wilre ka? Ang'o momiyo ugolo musumwani ni? Ng'ama golo musumwani ka nga? Ni baba ming'awe koti no. Lakini gine. Gik michamo. Tiyo makechgi kata michamo gi. Dhano tiyo kodgi marach. Dhano ng'ato nyalo biro ot ka en gweche ma ok dhi. Yes. Yes sir. Kako osiepwa mang'ane mane chien cha. Dongi ting'eyo. Ang'e bana no ng'e na dhoge ni kibirich. Ng'e kose chamo gik makech. To koro siko mana niya. Ing'eyo nade bwana. Ere gimomiyo ino kinena. Odwa mana lweny tu. En ng'ama odwa mana lweny tu. Koro koyo mod min gik michamo gi samoro chamo iwe wang' neno. Iwe wang' neno. Nitie osiepna moro man kose chamo kata na kwete. Kata osechamo divai. Koro siko mana ni. Odwa mana lweny. Okebe ng'iya nade. Kwani koro madho konga mori. Koro en lweny wuod min mako chame. Apeji. Kata ni wuono ng'e ni madho konga tok ber lakini openji ni madho konga mori. Ing'iya nade. Kako moke ga. Wachamo wewi wanen jowadwa. Okoyoma ahinya. Yawa. Okebenya kwanene nyombuso. Maluongo ni Pangalele wonya kapio police officer mok cham hongo. En na piny masani. Baba yo. Yes sir. Kore wachna winji wuod mama. Awachni winji baba. Ing'eni ng'ama osiepa. Ng'ama osiepi. To nitiere weche moko ma koro sani ok awinj kadhi koda maber. Mage babana. Mag piny masani. Sani ng'eni koro kendo piny obiro digital marach. Piny obiro digital marach ma koro kata kuonde wa mikane ji. Baba dongo tich tek. Kama ikane ji koro ok dhi maber. Kuonde wa mikane ji. Sani kinyosi odok dala Kitundu. We. Nang'owa. Kinyosi.
Sani nitie nyaka joliedo malielo kitundu. Eh. Yarango bwana. Kama lielo kitundu. Unyalego. Onyango to sani akene gi department opogore opogore. Onyango to biro go package. Giwinjo. Ok ni package ngene kisetero body. Winyo unyalego. Itero body nyocha watero body moro kamoro. Okada wacho police officer moro wadwa moncho onwanga jali. Mochuno watere kar keno. To gima nyocha wachno nomako dhoga. Na nuongo bill structure mara bet mapoko winya nyaka ne nyuola. Awinji baba na. Unyalego no mako no dhiere kabisa ka baba ne watere to kwasetere to konwa ni koro usekele. Koro kamukele ni endi wo mi otas. Otas mar bilango? Mar bill structure. Yani package. Package. Nitie makama nitie neno chalo menu. Ko chalo menu. Koro ang'io otas ni, taro ko otas ondike gik mang'eny. Ondikne niya kuchieng mobiro kawe kwongo ndikno male mokwongo maintenance high free maintenance oketnwa ka maintenance ondiknwa kanyo 10,000 ondiknwa kanyo nanga 20,000 ondiknwa kanyo gine wuoche soksi gik ma kawaida mokano ka mokino ko johera marwa koro kama nochicha bil mogik piny ka lielo wich lielo wich ba lielo wich pesa di lielo wich 8,000 lielo wich ngamo seto ngamo senindo ichamo 8,000 lielo wiye koro yawa unyaka pe ngentie gimo maber yawa ibe lo se wachni baba kingima emalie wich wadu 20 bob prabich makidhi kola dhi koni matek koni bana weri gi wiya bana kona weri gi wiya gigo krama malo ka koro senindo to ngato wacho ni liele wino en 8,000 atamano kara koro okisema sema di chetu lieli 8,000 ana kama chama na dito adito dile la 8,000 nikech kata mangimani kata mana siling mia okanyal kalo kakalo takolo nyaka kunyosi nikinyo kadoke you cannot afford to ngaro to onyango to miwa bill structure maduong ni lielo wich 8,000 but wana ngato dai ni 8,000 alafu to make matter was munyalego wachopo kod mosipo ndala to no ka wuoche onge go wuoche man wanyew mar 2,000 inano nitie wuoche onge ngani nigi soksi ewe nitie moko matimore kama ok ber ko nyango to ne seka wuoche olodho iwinjo okolodho kata wakemo korwako ne ngano okorwako ne ngano to wacho ni sani be piny rach ma kitundo ki ela baramach we kata mano kitundi nango mani kiyo iwinjo koni ni yande ni kalure gi covid protocol so kuyienu mondo ng'i body maruka urango mna the body the face okuyienu mondo okirang nyaka tayudo ka tayo ngano odhigo gini timore nyaka kama baba na ngato kosenindo ngato kosenindo en mor marwa mondo mi wachok ng'ani otimre rakna otere odhi oywe sani jogi yaw nyaka WhatsApp group iwinja baba ichoko i WhatsApp group mano kraj munyalego WhatsApp group kanyo nitie ka ng'ato en okogol to rango dhi menu kaka dhano choko otimo window checking obedo gubuka moro ng'ani ogolo gine ne ang'e ni ng'ane kanyo donji wangu kar ng'ani ogolo gine kama kara pesa saramon kara bagolo ang'o yawo ala winjo ka gimarach modoko timo iwinjo konya kai gole pesa madongo ba ndanyal ya kai gole pesa madongo bwana dhano golo mna kasi 10,000 no chieng kujungo golo 10,000 chinga ni golo 10,000 eto mawe yes mana di munyalego nikech ini wonu ingima yes pokito yes iwinjo nikech ngato koseto kitu nyango to dwano cham dugu winjo ya WhatsApp macho kile libe pod lik ichokiro gineno kanyo ichokiro bicha kichop ni imoro nyaka peskitundu yawa ngamo yani munyalego luone pini ichamiki ngima dichamiki to yawa udhi ok ber yawa piny masano wala timo moko maricho chon ing'eno ok dicham peskitundu ok dicham kitundu masani bende to sani muol ngato dika muol ka chon ni chamo to dei yes mano gima lakini wabro dei ukoro kwa mochopo ni wadhi no lamo okay bega kwa lela nyambuso panga lele wonya kapio police officer bayo munyalego esa leju wangiti yo betugo baba donga koni ni ngima yom wangiyo michawo chalo mnanguro marani wangiyo manadi pesa ber pesa ka in go na wach nu chieng mo pesa ka in go inyalo luonge nying mora mora bwana wangiyo bwana pesa ber uneno karima vaseline bwana we mulo wangi bo mia dandras bwana we mulo wanga na di nyo mo mamo di nyo mo mamo mangata nyalo wido ngama ngongo we bedo kaka betno kora di nyo ngine ilugo nadi ng'ombe nyewo ng'ombe
Dhiang' dhi kapar. Bas, dhiang' dhi kapar no kikawo mi muono maber kama, michwade wang'i. Omera kata nyathi makucho neno ng'achale. Mane gima wiro an kaka unyaka piyo, mane mo mawiro. Ok adhi mabor kende. Koro mano awerago. Unyalego. Baba. Ai. Ta inga musiepa. Inga musiepa kini ngina luori kabisa. Inga ma designer mangongo Nairobi kama lipo. Kata bida mi luor mama. Inga ma designer mangongo makata na koti mina rwako ni. Ma inga na designer mari. Aluori baba. To kaka ng'eyo, ka jibi ngine kaka ng'eyo. Baba nitiri timo moko majitimo moko beyo. Tafadhali. Emo mi awe ni kanyo. Awe loi, yala loya. Bas, wacha awe loi. Yes. Baba inano. Yes sir. Kitwango koti. Yes. Beri ngama gentleman. Koti ukentuk nyithindo. Beri ngama gentleman. Ai wacho ga niyande. Gima ne kanyo koro ga mikeleno. Awinjo kelo wacho. Iwacho nya kachunyi go mobedo gi koti. Kachunyi bedo koti kaka wunya kapiyo kama. Beri ngama omiyo koti luor. Koti imiyo luor ruma achiel. Yes. Mar koti. Yes. Ng'eni jogi misuse koti. Yes, mana dier. Koti uken gimi tatar wak matinde dhano neno se kawo koti moro goki obam ya odhi. Tafadhali. Koti ni koti luor. Rules number 1. Kiserwako suit gi koti, weting'o bana. Bas. Koke moko ng'awo Nigeria bagi ni dhi dala itingo Nigeria itoki kwenda. Itoki tirwako koti. Kwenda. Kwenda. Koti ok en kamano. Yes. Rule number 2. Koti okirwa koti to ichaki kawo sim kabambe isoyo fuki. Mano timo ngimo. No. Mano wakwedo kwa serious. Iwinjo. Koti kiserwako tikawo mula. Ama okirwa koti tichake dogi tingo bag mar Nigeria wi. No kada nitingo bag udhi Machakos. Machakos kanti bas. Nidhi dala. Tirwako koti. Yawa. No. Kwenda bwana. Timo mo kama cha mawa weka. Koti. Rule number 3. Ka koth chwe. Ino ko yeni ringo. Yes. Koti ok ringo go. Koti wuotho makata koth chwe. Pole kata koth goyi. Yes. Idhi adhiya. Iwinjo. Mondo jie mondo lawe gi mavul. Nitie sama iluongo Samaria mwema. Bro ne ni to lawe gi mavul jatelo. Umri. Jatelo umri. Mage privilege ma koti. Jatelo ng'ama ni koti ka wuotho ka koth goye tinoko tengre mana ni. Iwinjo. Otimo kama kama. Koti mula kode ni. Otengo mana pigno matin to wuotho. To wuotho koringi. Iwinjo. Yes. Koti kirwako. Yes sir. Okibed ng'at ma in kamoro amora miwuothe tidwa ni gol muya marach. Koti rwako gi gentleman. Kanyo muya ma kendo gigolo marach ok gini. Ng'ama muya mogolo en muya mar aruf mar perfume mar 10,000. Yes. Aruf mar perfume mar 10,000. Noma. Yes. Rom. Ok ni dwaro ni kendo rwako koti leri koti. Kendo idwa ni ikata muya kama no. Okwa biye. Unyalego. Onge gima rach ni ng'ato rwako koti. To dhi e ginde moko miuso mwalo kama sil mag 150. Ineno gino ang'we mag 50. Koko moko ineno ko alafu ngene gima rach kengi koti unyalego. Tionge perfume mar 10,000. Gimo omiga gaibu. Ineno ka ji nigi nene to ka ng'ato neno kisiko ni. Te marach kabisa. Te marach. Mokwongo koti bedo krwake lel. Yes. Alafu libro ne gi koti. Odo juga karka. Ini punya buka makan. Kiwo kama tipo ko woge oloka ko biro malo. Iler twani to lui. Yes. Magurus mako bana migi mogik. Mogik en ya. Jakoti ng'amono go bene bedo gi nyamburko. Ore bedo ot maringo. Jakoti. Yes. Iwuotho kibet. Iwinjo. Yes. Ichopo tidiyo. Not yaure. Idonjo. Mane kaka koti dwaro. To koni ginyalego ni disadvantage mar twango koti ticho komo ng'weche town. Ibo chwado ji gi koti tiringo. Koti tiringo time. Kocho kodwa ng'wen. Chwado ko wang' ji tiringo. Iwinjo. Beru miyo koti luor. Yes. Mano wakwero kabisa. Koti en gimero wako kapiny to koti kendo kichaki rwako mogik. Ibro rwake chieng' metho. Bas. Kata kapok ne luor rwake. Ok bi iki gi kanzu. Yes. Yes. Wana iki gi suit. Koti ema dhi Paradiso direct. Mana dier. Pangalele wunya kapio police officer mok chamo. Mita duo wunya lego. Yes. Ngane wetugo. Ngane nyonga. Ba. Hey. Kwani wacho nango wud mama. Baba. Abiro iyo wang. Ngien poka wuoyo. Poni? Mariti. Joma chwo. Munaendelea vibaya. The men. They are going bad. Bwana chwo koro biro marach bwana. Ineno tim mami ne tim yot. Yes. Chwo be koro biro gi standard moro makoro chwo kedhi maber. Giloko style. Koro en vice versa. Ok ber. Yes. Inyo se bedo ma sani kata ng'ama dichwo kinyal oro.
No kinyalo nga no ngato oni kata yini gi jahera ni ot jahera ni mihero yani you partner na chembe na kwada no you are rib yes idabi you are rib yaot you are rib kinyalo oriawa yes yeah inano kasmoro nchole mo wud mama yes ha awinjo nyuzi wach moro miyo moro ywa kamoro matek gi lak secheki hala mwanamke analia sana kwa meno ya sahi donge dongunya lego iwacho ni miyo moti mango miyo moro mjuak matek gi lak secheki mwanamke analia sana kwa meno ya sahi dongu winyo wachno yes aloko wata ber kodi winjo baba yes sir koro nyocho kodhi maber wud mama mama ni ywak ni ya bwana nikitako oreg sling medi mi ya basi kada ko rena sling medi sling mi abit kende ni mama bwana ni nyaka ngadi sling mi are yo to ndiko receipt ma fake tapa ineno pinya masiru ya wedo pangale lewo nyaka piyo kani ori wud mama yes ndalo mane wan wadongo dongi tinge wunya lego koro ngari kanyo mokongo nitie timo to timore na anga police mani koro kalo rege osirika gine simba matinge wiya nyamiyo dhako nyalo momore kuoma mokwongo odari wache waber ke chitimbegi wan joma chuo to ginyalo kwa to kuber wabe wan yes ingeni timni kitaji tim mani tim yodi tafadhali idike to ute wa ina lunya lego wana wewe tim mane jal choti makumagwa mama goro wati be baba ineno kama ntieni tim ni minwa wene joma miyo ema yande jo ngadwa ka pesa kiyore kare kimiye siling 400 to odheta mata kanya ko gongi siling 50 mana tim tim rega lakini sande ko kadoko lokre ko majo machuo ngado wachni ema jo jakwal waga pesa tiyo gudulu maber gin magi joma waga jo miyo ema joma waga ko baketi gi umu joma waga koro kalure kaka njo timre njo ko bedo maber ahinya kanyo japo nono ka koro kendo gino lokre ko joma chuo keso bi station malich kabisa kakoro kendo ngama dhako ywak malich ma yawa naoro jawo dagi moro to ko biro nago to obiro gi gimo kadwa ni tango matima dong ne charo jaro no odhi nyiew na fridge ahoro jaro osebe en keso biro ga severally ibinjo ko chuno watimo pelelesi ni gine to timore kanye ibinjo wanwangu ndugu moro ko go malich wod men dhako ko siwaya inano ok to mine gi bende rach ibinjo seche mi wacho ni yawa wakau silinga moro mia bicha dona uru ndugudi ngani joma chuogi ni joma nigi ngufu odhi nyuno kata fridge yes chwade tip yes nikani kana wan mabene tip ni wachwado dong mana di ko ange majo nyalego kanga ma police officer awacho jo bende mina to selo soniki moro abe wacho na nyajo dongo chimo ti cheno maber mag prabi tip ne dako kama kimi tip teno nani apart mo message pale pa ni mane tip utafungwa bure nano tip ok bure utafungwa na itabe yako bure tip no kakinyalo miyo ngama dako tip yes gino ber bai fasa ngama dichuo be kiyo na tichwa dete mondo ikony piny we yang matime yue kata wangia idao ya idao would me ine lwenyka gine ne roe mo ine lwenyo ibinyo baba amiti jesu ibinyo ikao kana si muru 100 kiro pesa kama siling 1030 ka bili fabiti ni jaudi mani dichuo nyar maro iluonge nyar maro to bedo dene ya usiep chunya ya erana yawa kama nyone minyono kama nyone matimago wanga kama neno gemtulane magide ki 5000 magide ki 5000 adwa wapor wach monde dhi los na gimo yes bwana ngama dichuo ki chiko single fadi abi bwana gino kata ka onge Nairobi ke biro dware Kisumu wetugo ibinjo simbe dwa kore ibinjo wuotho kore koni to kikao pesa iketi kijuku tioro ngani gi siling 1000 ngani bro ngado siling gani ba ijo wacho ngama dijo alafu ngado wang teko ngeno ngado wang teko to kefwenye do chako dhauni kendo mano joma chwange gi wano nkech pesa go to gen magwa lakini wadwa ni koro utitwa ina ina pandemic way yes we can enjoy yes yes mwana kama kele wacho no mano kwa bicha kwa lukendo yes iba watu mwana kwa wacho express nyaki wang TV this is okay bila kwa nena nyombuso mapangalele wonya kapiyo piny na piny machani dire na hapo piny ber ndika